SSS Ramogi Ajwang ma serious ni mineno ma serious ni wan gi ng'ama ma serious kendo mineno teno bathani kawuono kan kenda an gama serious miluongo ni Nyawagire dhako madhi mamo mana China dhako maber maonge jak ma Kenya jo Kenya nyalo bedo anyisi ma serious dhako mineno serious ma dhako ma serious dhako maonge weche mang'eny dhako morita omi neno ka bedo machwe Nyawagire adwa ni lokri jo piny oneni aselokora Nyawagire gimoro chwanya ka jopiny kendo mato gima thir gima wang'o yamo mi awuok nyaka gi nyako na ma serious nyondo jopiny one ni jopiny gi mineno ma serious sani watimo gima serious kendo atimo gima iluongo ni talent na Nyawagire jaoda to kamine na lingo gima iluongo ni talent na to ng'ato ikore mar ketho oketho dwa timore Nyawagire kendo kamine no aiko ma serious no eto bukore mar ketho ni chakre piny ka Nyawagire ni kopono senyuoli onyuoli wuod dhako ito nonyuoli nyar dhako ano nyuola wuod dhako to achaka bedo wuode chuo koro Nyawagire gimodhiere Kenya ka ni Kenya ka sani wan gi ng'ede adi to kendo ma gimomiyo ok ni gima chicha in gima chicha no nikia Nyawagire wang' chana yudo kikelo ng'et moro nogoya piny magora serious mano ng'et manogore cha koro ma gima dhiera gi jopiny momiyo adwaro nyisogi ni kendo dhako ni osetimona gimiluongo kamano Nyawagire chakre sani ni jo Kenya ka sani oketo ni chakre wan joma chuo ni kapo ni anyuomo dhako mokwongo mana luongo ni ng'etna iwinjo gino anyuomo mokwongo aluongo ni ng'etna achaka dhi mar ariyo Nyawagire anyuomo mar ariyo mano be pod aluongo ni ng'etna Nyawagire chaka nyuomo dhako mar adek ni mano be pod aluongo ni ng'etna matene ni an nyuomo mar adek in mana nyisi ni dhako mar apar nyogwang' ne dhako na mokwongo koro in jo piny ma dhira jopiny ni wan joma chuo sani wan gi ng'ede adi to kendo wayudo ni Nyawagire ni dhano kanonyuol ndalo Adam gi Hawa ne wan gi ng'ama iluongo nang'o Adam ga ng'owa Eve koro Nyawagire gimodhiera ni Nyasaye kane ne Adam dwaro dhako to nomiye free to an sani kaka ni jaduong' kama ni kamanyo to nyaka dhi amany to an at least Nyasaye nomiye dhako mane gisomo nikech nosenyuoli e piny koro ambe na safani indaki safi miya chiemo dongi wuotho gi tindi kimanya ya adwaro nyisi kendo anyisi joma tema bedo ni loko Hawa wanyisi ni ibro loka but later after all ibro do ka loko obedo ang'owa obedo choke